So it's just a consequence of our choices. Kakoro watiku wachini okil. Jogi nyose nyaka chamo muma. Jolup joten migepe ma CAS go eko. Mano koro ngiso nango. Koro bro dia kamano koso ng'ato pod nyalo dhi do wacho ni an nachamo muma e mbele ji ayanga e kar jot mar jatend piny Kenya. Momiya tich. Koro dwa riemba nade koso koro dwa miya package mara mar retire. Na winjo ka okinde moko ni koro giduoko pesa salary manja gisechamo no. Kane gibedo appointed, there was no declaration of unconstitutionality. Koro msara magichamo after the declaration that office as unconstitutional to koro is irregular. They can be surcharged nyalo koni gimondo giduok. To benefits mane ginwango ka gisebedo sworn in. Idweche ang'wen. Mago to koro are just covered. Okay. Before the office was declared unconstitutional. Then the last thing any kama koro gidhiye. Ka office no endo has been declared unconstitutional to koro kiywag. Chalo ngama magana ni chamo muma koro odhiadhia kama. MPs bedo elected, bedo sworn in. To gidhiye court wayalo cases go. To win cases go. Then wadhiye by election. Mano kidhiye by election koro inyalo yieri kendo kata nyalo dhi. Ma endi koro onge by election. Ma idhiadhia hot. The moment you have found your appointment was irregular, koro from the date of that finding, give me go onge. Kati chamo muma, kati kichiko yonge fismitiye. Sawa. Aparo ni mane kakane. Ero kamano Steve. Mano Steve Ogolla menu